Migawo mar nono kendo koro chal kor lwasi Kenya Meteorological Department oyango ni koth mapek igeno mar chwe moko kuom gwenge ma pacho ka e kind kawuono kod odiechieng' ma kiny. E nonro margi, Kenya Meteorological Department kata Kenya Met wacho ni koth dhi chwe e kind rapim mar milimita 20 nyaka 30 e gwenge mag Masawa, Hoho mar Okak, Nairobi kod alwora margi. Moko kuom gwenge ma okor ni koth dhi chwe gin kaka Meru, Embu, Nairobi, Machakos, Nakuru, Kiambu, Kericho, Bomet e kind gwenge mamoko. Jopiny modak e gwengego bende ojiw ni obed akicha mar geng'o masira ma kidek muoch e kinde mag koth kaka oula mamuomore apoya kata e gwenge ma koth ok dibed ka chweye, masira mag ndara nikech oula, sienyruok mag lowo e gwenge mag gode, mil mar polo e kind midhiero mamoko manyalo tuch e seche ma koth chwe.